kama isene ng'eny kabisa in fact gima iboromo kod ng'at moro okosana kod ng'ato kumo ae koro kodonje mtokani onyalo yanyi ong'isi gik moko ma ok onego ng'isi to nyaki bet kod kwe ibet kod kwe kod ma customer to ipenje ni odhi kanye to ng'isi ni rang up mano is okay nikech samoro gindiko gi the other areas to koro kisechako tere ong'isi ni itere kanye ilale idwaro ka jake kosi dwara kode koro ilosalosa kode mos to ipenje ni odhi kanye koketo kuma rach ing'ise mondo change kata itere kuma dwaro dhiye to kiyudo ng'at machal kamano nyaka ing'ise obed kod kwe obed mos and ine tich initiyo to kodhi matek kabisa nikech inyalo kata go accident nikech koro idha oni kae to ng'isi ni dhi kamae to kinyal timo kamano donge to ibe koro ichwanyori koro ichunga chunga kokinyal dhi oken lazima ichung to ng'ise ni sorry okwanyal endelea to ogoko kaka odwaro kodwaro chuli ochuli okodwar chuli inyalo loso kod one app samoro be oken about pesa no ng'ato teri matek kabisa wachane ai pesa ni wewe mana awene iwe to dhi to koro idhi to yudo ng'at moro so koro okinyal rango behind wachani ng'acha osina koro asin iweri kod ikiani oa kanye otimango ang'o mochwanye ang'o momiyo wataki to tere samoro be iriembo gotieno kwanza iriembo gotieno tu iriembo ng'ama dichuo odichoni osemetho omer koro okidwa mondo bet buti kae onyalo chako muli to kochako muli mano iluongo ni e Kiingereza iluongo ni assault orocho ratich kaka jal matimo tijno inyalo tere police to obet charge that's an assault to your body onge ng'at ma onego muli kine mtoka kine driver's seat ati ng'ato muli o ng'ato timi gimoro ati mulo tiendi koro ilosalosa kode maber ng'isi mondo bet chien kinyalo tere obet chien to obet kod kwe ting'ise ni initiyo so idwaro tere kuma odwaro dhiye ko yie ibo tere ko tamre wuoga mos to tere samoro tere jomiluongo ni kajakas joma mayo ji mtoka koro gotieno most of the times jogi gitudo wakin mama kod or nyako itudi kod nyako moro kane area moro donge chuo ng'enye ohala ni ane area kenda to wanyiri ariyo to koro nyako moro o request ne bodonjo an mayude nikech an dhako kosan nyako kaka en koro there's safety in that and then tiere be kaka inyalo gotieno idwaro bet rada tiere areas ma security ok ber koro kidak kanyo ing'e kuma rach kikia kuma rach ok inyal dhi kanyo nikech koro ng'ato ng'isi ni tera kuma kama koro kanyo ok in conversant gi area ikiani ndara cha kadhi piny kamae aboduogo kode nadi koso kalal koro ng'ani asewe aduogo e main road mondo adok kuma ae nadi kikia iweyo trip no kanga to ng'isi ni tera to ikia kanyo ten gotieno godiochieng' inyalo dhi anywhere godiochieng' kata Kisumu kata Mombasa atera but gotieno nyaka goni simu apenje ni igona simu iluonga aluongi in kanye tapenje ni in kanye ting'isa in kanye arango osendik ni in kanye tang'eyo ni in kanye lakini nyaka penje adwaro njo ni ng'ani ochal nadi koro nitiere gimoro miluongo ni instinct women mine wan gi gimoro iluongo ni sixth sense yani isomo ng'ato ikiaye lakini gimoro nyalo ng'isi kikiti ng'ani onyalo bete mto e dhot kae ene dhot to wacho ni an kae kato gibiro ji 5 to mtoka no onego ting at maximum ji 4 to gotieno be ji ok wuoth mang'eny mathoth ati ji 4 e mtoka samoro en ji 2 ji 1 to gotieno kidwar kata ting'o dichwa adek ibo ting'o dichwa adek na tek koro ipenjo maber un ji adi udhi kanye to wadhi kumachiel wadhi kagoli town ateri Umoja onge stop off
over. Okidwa timo gino gotieno nikech koro ng'ato donjo, koro chenjo, koro iteri jambazi. Koro igoyo kwano. So ka iye wang' kodi iweye. Ka iye wang' kodi iweye, idhi petrol station kuma is safe. Iweye kuma ber. Idonjo petrol station kaka ng'at madwaro yes. Koro ng'ise ni I'm sorry, trip orumo. Ogoyaga koko, at least a petrol station tiere kamera. Dong. Ok onyal timi gimoro nikech ong'e ni nitiere kamera to attendance tiere kanyo. Koro idhi kuma public. Iweye kanyo but safe. Kochuli sawa. Kokochuli inyalo fuatilia bang'e. Achiedh nade gi duto nitiere kar kae. En ang'o maketi pod idhi mbele gi tich machalo kama ng'ato nyalo wacho ni en risky ne ngimani kaka ng'ama miyo mana odiochieng' ma kauno kapod dhi nyime. An adhi mbele kod tich nikech an kachiewo gokinyi ka wiya owil lamo Nyasaye e ot. Abet e steering no talamo Nyasaye, Nyasaye miya jok maber, miya jok ma ok ichanda. Nyasaye kik ayud accident. Dong accident be nitiere. Kik ayud accident. And then miya judgment maber. Ka trip moro dwaro tera marach, nyisa. Nyasaye nyalo ng'isi. Nikech ang'o momiyo inyalo bet kamoro to itamri ting'o ng'adni. Itamri nang'o. Mano Nyasaye mang'isi ni kae we record dhia. To ase experience moko. Na experience nearly case moro ma carjacking. But ikawo nyako Westlands. Titelo Loresho. Kichopo Loresho kumodake nyaka idh kaka got moro matin.